Opolo in diwach nango. En gima lich ahinya ni e piny masani ma ji tinde somo, ji tinde riek, ji ong'e gima timore e piny kae. Ni pod ji gore ni gunship ni e siasa. En gima ok ber ahinya. E wach Kasipul Kabondo osebedo gi weche motungore e weche mag gorruok ni. Kech inyalo paro ni kata kijana moro mane onegi e weche wach siasa. Ng'ato tho nade nikech yiero jopiny ema miyo ng'ato power. To ng'ene seche ma MP kata MCA campaign onego beno campaign e wach mane mar manifesto. Ang'o modwa timo ne jopiny. To jopiny odwa konyo jopiny nade. Sani pok wachako siasa. Ji onego beni sani MP onego beni concentrated ground, onego beno konyo jopiny. Ogena jopiny ndara, otim ne jopiny gima onyalo timo weche mag education, weche mag health, onego olos ne ji osiptende. Koro dhi liel nukuru dwe chako goru en gima rach. Chone mananeno be mane gima neno kane rach na anyalo paro okanyalo wacho od burano, okanyalo wacho chamano, okanyalo luongo nyinge, lakini nitie ndalo mo mana kadhi e siasa kimoso ng'ato kaka koro mesa korwako sutni. Iyudo ni hag ng'ato kama tiyudo ka beti ni eng'eye. Ipenje ndo koro mato siasa mane. Ing'eni sani ok onego beni wanego ng'ato ni ji negore ne wach siasa. Kopo ni no gik ni koro ji dwa bilore matin. Giti kata nyaunye, wacho no chwad ng'ato nyaunye bete berber, lakini negruok ni koro ng'ato tingo beti, ng'ato tingo bunda mano ok berber. Ing'eni kata nyaunye. Omulo podi advocate for violence. Ing'eni at least obede mama berber. Obede mama berber, lakini koro ni beti ing'eni ok en gima ber. Especially ing'eni sama ji nie kanisa, sama ji nie liel, mine nitie kanyo, nyithindo nitie kanyo. Ing'eni nyaka ing'eni jogi be nigi lit. In koro idhi e siasa kendo go siasa wach liel. Ing'eni ok en gima ber e siasa ka.